Ne mariwruok mar lakteche KMPDU pod moko kuom josiasa ywak ni okumba mar thieth mar SHA pod oweyo jo Kenya chien kendo kata mana ute thieth mag level 4, 5 kod 6 ok chiw thieth ne jotuo mapod nitiere pacho. Josiasa ma otenre sirikand Kenya Kwanza to medo gode bene okumbano ni giwacho ni otiyo. Josiasa gi mane lose kar law ma Priesthood Fellowship Church Nairobi okoni jotelo ma opogore tiyo gi okumbani e manyo mbolo kuom jopiny kaka Yuto Moni leronwa. Dweche hao auchiel nyaka ne okumba manyien mar SHA chak tiyo e pacho ka. Ji ma opogore osebedo ka golo sayo margi e wi okumbani manyien mar thieth. Riwruok mar lakteche KMPDU kawuono kwayo piny owacho mondo miyo yie chiwo thieth ma ji dokie pacho kata outpatient services e ute thieth mag level 4, 5 kod 6 ma ok osebedo ka chiwo thieth ne jotuo madok pacho nyaka ne okumbani chak thieth pacho ka. As much as the inpatient component of social health authority is working, the bigger part of it, that is the outpatient, is making many Kenyans to use out-of-pocket expenditures. So it is important that these be relooked so that Kenyans can access care in level 5 hospitals, level 6 hospitals, and even level 4 facilities. Because we have seen, like in Nakuru County, level 5, where they're reporting that in the outpatient setup, because Kenyans have to pay cash, they have drugs now expiring. So yes, the government must make this social authority work. Ekindeni bende moko kuom jotelo koni okumbani okti kaluwore gi kaka ne osing ne jopiny. Governor ma Trans Nzoia George Natembeya okwayo jatend piny mondo miyo winj jopiny. This thing is not working. Uko na watu ambao kuambi ukweli. Watu wanaenda kwa hospitali, hii insurance is not working. Natembeya bende ywak ni chudo mar SHA ng'ado omenda mathoth mar jotich ka tich mitiyo to tin ma okalo. SHA deko kod omenda magute thieth bang' chiwo thieth ni jotuo. Mimi nilikuwa nalipa 1,750 nikikuwa RC kwa mwezi. Saa hizi nalipa kwa SHA nalipa 30,000. Lakini uzuri wake mimi sioni kama county tunadai SHA 263 million in refunds. Tutadua wadau namna gani kama tunatumia fedha na hii SHA iweze kufund watu. Kata kamano jood bura mag Kenya Kwanza to kwedo weche gi ma okalo ka gikoni mago gin josiasa masero ombulu kuom jopiny. Kuna wale wanasiasa lazima wawe na kitu ya kuelezea wa Kenya, kuwashoshea wale abaye badala ya kuona Kenya ni nchi ambayo tunataka kwenda pamoja, wanaona tu vile matamshi yao yatakuwa ni ya kuwakisha moto kwa wananchi. Ni mfumo ambao unawafaidi wananchi kule mashinani, hasa wale ambao wako na bili kubwa. Na tumekuwa tukipata hadi testimonies za hawa wananchi ambao wamesaidika na wamenufaika kupitia kwa hisha. Kwa hivyo ikiwa kiongozi yeyote ataweza kutumia maendeleo kuyakemea hivi kwamba mwananchi ndio atakweza kuumia, huu ni wakati wa kubuni na kufanya kazi. Nyakasani kaluwore kod piny owacho maromo ji milion 8 osendikore kod SHA ka ute thieth 8,700 osendikore mar chiwo thieth kod okumbani mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV.